Kwa woke jo Mabei to waranga ta jo Migori ni wacho nade okinyi makawuono to motelo ne mano we waranga ne sane ni Millicent date meyo machalo nade. Millicent bagnota tuake county ma Kisumu kanyo. Ero kama na enya Cleophas achel kachiel kwa uke county ma Kisumu kaendi kuma bende kaka wang'eyo ni twak maka wuono oteno record tije ma governors osetimo oganda wan go kaino bende dwano miwa pachi to record twak makamano mondo ginyiswa ni to governor masani en governor manyien to be en governor mane osetiyo igni abich mokalo osetiyo machalo nade to sani bende kako duoke e tielo machielo ni edi gin geno mage magin godo magineno ni kata be ni governors osetiyo kaka ne osingo bende nitie kuonde mapoko mulo magigombo ni sani moduoke ni endi gigo mtiere magidwaro ni otim mondo mi ochop singo mag dongruok kata lokruok mane osingo oganda jo Kisumu nikech sani oyudo ni nyaka ne duoke e tielo mar ariyo governor ne oseyiero bende jotend migepe ma bende odwano ti godo oneno ni ochwalo dongruok kaka nosingo oganda jo Kisumu machiegni akoro gajwa mondo mikoro achiel kachiel kwan pa jopiny kowuok e county ma Kisumu mondo mi ginyal lero ni to gin gineno ni governor margi ngire Peter Anyang Nyong'o osetiyo machalo nade. Ang na chak kodi mana mapiyo piyo king'iyo kamera ichako gi nyingi tinyisa ni kotuno gi twak makamano governor oduoke tielo mar ariyo osetiyo motieko igni abisa ni kendo oduoke en gi another 5 years kata igni abich kendo mowinjo be ni otiyo jotend migepe be noseyiero modwa nokonye tich e igni abich machielo ginyalo wacho ang'o kipachi. Mokwongo iluonga ni Peter Odero aja dak ma Kisumu ka adak Nyalenda. Anya wacho ni governor marwa Peter Anyang Nyong'o osetiyo kaka nyalore kendo osetemo tich kaka governor. Waneno ka infrastructures osetiyo go maber e Kisumu ka. Waneno ka Kisumu yore ok richa ahinya kaka chon. Osetiyo dhano tok bed 100% ka. Dhano nitie ma samoro inyane ni tiyo maber, samoro inyane tiyo marach. Kikor ka kora to governor Peter Anyang Nyong'o osetiyo Kisumu ka miwacho tich ne nenore kech kwa dhi sasa ni dhi Russia hospital sana okinya koso yath Russia kidhi district hospital okinya koso daktari mateni osetiyo skunde wagi be ECD gi okete level moro ma ni malo kabisa koro wan wakoma na pech gi pwak ne governor marwa Peter Nyang'o to koro kwene sane moyiere tielo mar ariyo ne owe wach mar muko gi kimuko gi megik mwachamo kidwa ni muko jo watete mateni koro idwa ni negwa wate mamano be waburo mna kwae ni kiko muku jo kalore ge ministers moyiero otemo lakini gimo kwano ni youth onge mobedo represented kata chiel okawe youthewa be okete groups moko ma nganga mambele kaka machalo CS nego okete youth otie e department opogore kichwane no ka groups go te oketo mna jo madongo maikgi dhi mana 70 60 kwano jaiga 40 mane ringo kode kaka konye kwa kura mano kwa kuonyesha ni the next time oteme o mixeji ino kata kane mine wabe yuak ka 100 kende moyere CS kum ji 10 okotimore maber kwa mani pod ene motelo lakini oteme okete ng'ato ka ng'ato e kiwango moromore. Ero kamano ahinya. Okay, ani luonga ni Master 001 anadak Nyalenda ka to achiegni kendo go office governor Nyong'o mokwongo ada miye pogi pak kuom igni abich mosetiyogo moneno waseneno gik motimo to kochako tich ni waseneno koyiero ji e CC ne moyiero ji mopogore to an gi pacha to nadwaro ni nitiere kaka youth bedo represented ok aneno youth moro amora mano bedo represented mano number 1 kachaka ng'iyo regional balancing mitimoga ok aneno ka jokano okomi kamoro magi county kacha kora kiane gi paro nang'o. Meanwhile wadwaro ni governor kaka imedo tiyo wakwayi gimoro achiel wan kaka youth wan nitiere parks moko mani loro kaka sport ground Victoria Park wakwayo ni yawnwagie nitiere jogo picha moko mabiro go picha nitiere jomoko manyalo biro yueyo parks go konyo ji e yore mopogore koro governor wadwaro ni mane mitimnwa wan kaka youth. Meanwhile parwa. Ero kamano ahinya mana mapiyo piyo. Ero kamano ahinya iluonga ni Shemo Chuodho aja kom ma Nyalenda boda mokwongo dago ergo ne ngire ero kamano kendo kuom doketelo ndam mar ariyo maduong' madawach ne ngire
ni mwaka mokalo kata tamne mokalo notemo tiyo nikech noyudo ka Kisumu ni kama bor. To kuma koro ketowa Kisumu makoro ler ni mbele. Onego bene ler to pesa ni mfuko. Wadwaro ni o employ yudhe mondo yudhe be otie county ka. Mar ariyo, ang'eyo maber ni seche miloso sirikal mar county government ma Kisumu nyaka wabed gi region balancing. Wadwa ni okaw jokano gi jo Kisumu oti kamoro achiel. Pogruok moko ma waneno kuonde moko ka kikwane Kisumu ka. Mar adek, ni ngire seche makoro odokne. En ne nyaka oti matek mondo we legacy ne Kisumu. Machieng' moro ka ng'ato biro kawo kare to kawo kare e ongang' kong'e ni oseket Kisumu kama kama. To kiwe mano, Kisumu duong'. To kwadwa ni wabed ka wahangaika ne tich. Tich wane ma waloso Kisumu. Ng'ato ok bia Nairobi mondo losnwa Kisumu. Wan jo Kisumu, jo andaswekre, jo boda boda, jok matimo biashara mopogore opogore gi jotich matie county government ma Kisumu. Wane ma waloso Kisumu. Koro nyaka wager Kisumu, waket Kisumu chung'. Mogik, daher nyiso Gavana ni sani kotiyo to nyaka ong'e jopiny gi wang' maber. Nikech kok ong'iyo jopiny gi wang' maber to kata gik 100 moseloso Kisumu ka higni 10 makoro dhi tieko. Nyaka obed nong'iyo jo Kisumu mondo kowuok to chieng' moro ng'ato ne wach ni onego bed ni tiyo kaka gavana wa mowewa. Aonge mang'eny dakwa jopiny ni wariw lwedo wami gavana teko mondo tiwa e yo mowinjore. Ero kamano. Ero kamano Anyang. Okay, thank you very much. Thank you very much. My name's Vincent Wando Kwako, a resident in Kisumu city for a period of 10 years now. What I want to say, I want to thank the leadership of Governor Peter Nyong'o. For example, we have some areas of which he has touched, the areas of importance. For example, the removal of garbage at mega city has enhanced the cleanliness of Kisumu city, and Kisumu city is one of the most important cities, cleanest cities that most of the people would like to visit. Professor Peter Nyong'o has done much. What I also want to urge him is that he should try enough to ensure that he supports youth and sports so that Kisumu city talented people should move forward with no problem. Thank you very much. Thank you so much. Mogik, manaba pio pio kaka Gavana Osetiyo. Okay, ani luonga ne Jose gi nying mang'era gode Kisumu County ka. An gi weche mathin, weche ariyo kende. Mokwongo anyalo duoko erokamano ne Gavana gik mosetimo Kisumu County. To adamer kwaye ni mondo mi Kisumu County duong', ochakore nyaka seme. To seche motimo gik moko ma itimo mag county, ber kochako ng'iyo from nyaka seme, ok within town kende. Mondo me at least king'iyo the cleanest town kata king'iyo gik moko ma Gavana osetimo, to ichako ng'i from Nyakach, not within town kende. Secondly, anyalo kwayo serikand Nyong'o ma sani, Gavana wa masani, mondo me seche mo yiero joge moda tiyo gono endo, kiko neglect jokano. Magi bende gin jowa monego bende riwo gi kanyakla mondo me gikel pachgi kamoro achiel. Mogik, adawacho ni jo leaders manoyiere Kisumu County te, wakwaya kaka wan jopiny, kete uru politics aside mondo me watiuru gi serikal mamalo mondo me okelnwa development piny, mondo me wageruru Kisumu County. Ero kamano. Mana kamano nyakora moga jwangie thuolo ni endi kaka isewinjo mago moko kuom paro ma bende owuok kuom oganda mawuok Kisumu e lo oganda duto ka bende gima giywago maduong' mondo mi okel kony marom kata ka indiko ji e tich to Gavana mondo mi otim gima kizungu denjo ni regional balancing. Machielo bende gidwa ni kony kata dongruok mar county ma Kisumu oyar bede ne ochop oko e kuonde ma idendo ni reserve kata rural areas. Ka kamano giethulo nyakoro moga jwang' mago wech mabede pod wamedo twake. Giethulo ni endi ang' na sus kod ng'wech nyaka e county ma Homa Bay kuma bende nyawadwa Ali Abich ogotach kendo nyonore rito gi liyo mondo mi en bende ochwal nu nyime paro mag oganda mag Homa Bay mondo mi ogonwe mbaka kaka bende Gavana makono Osetiyo. Ali Abich ka iwinja kamora mora ma intie abolo ni oporo gi elak sechegi.